ma wigi leo. Jatend migao mar omenda John Mbadi okoni oganda luo mondo kik bed kod kibaji bang' tho mar ogai mar ODM Raila Odinga ka okoni Odinga ne oneno mbele mane omiyo oyie tiyo gi jatend piny William Ruto ka wacho ni jotelo mane Raila Odinga oweyo sirikal mar Manyuanda ong'eyo gima ne Odinga dwaro ne oganda luo. Mbadi ma oloso e kinde nyasi mar Solomenda ne kanisa mar Bongo Full Gospel Church Glow mane obagi e kinde primar ma Wahambla kata skul primar ma Wahambla e kar chung'od bura ma Homa Bay Town. Okoni ODM gi oganda luo mangima biro siro jatend piny William Ruto e yiero ma 2027 ka okoni tok 2027 to nitiere kama oganda luo ng'iyo e telo mar piny Kenya. Jaod bura ma Wendo Walter Wino to ne osiemo josiasa moko e piny luo maloso e weche mag bedo gai mar oganda luo kata kingpin ka okoni jotelo mane Raila Odinga oweyo sirikal ong'eyo kama biro tere oganda luo. Machiegni go wadonjo lakini kapok wadonjo kono aoro jo aoro Paranya aoro Wandai Mbadi ni kono mondo gikelwa wach tang'o mane kono kapok wachopo kono ji biro kelo weche mopogore opogore to Mbadi bedo duogonu report ni kocha ber nyaka ne wadonjie gimiya pala an Mbadi ni an man go pala ming'ado go mwandu mar Kenya to wang'eyo ni tok 2027 to nitie kama wadhiye. Kang'iyo jowagi to sama koro chako goji kogno joma nyalo chopo kodwa kaman ok joma dwa luongore ni kingpin. An akia kuma iyiero joma iluongo ni kingpin. Ma oro were 900 rito duoko mawuok kuom piny owacho e wi chenro